Mula mana kaka James Oponolero manen bang Beatrice Chebet Bedelo ne Kenya Mula machielo inyiso ni piny Kenya kontire kod Mula Rio ng'wego mag World Championships madhi nyime hebwa ma Tokyo piny mar Japan wabromeno luwo ni goyo machiegni ahinya mar nyisi kaka ng'wego biro bedo nyakor mgajwang kwadhi mbele wayudo ni achije adek manyocha omaki ka itudo kod nek mar okil Chalo Mbobu thuolo kod obila mag okwach kich kowuok hetesendo obila kama yande ogeng'negi kaka Cynthia Onyango leronwa jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni pek osebedo ne obila mag okwach kich yudo achije ma itudo kod nek okil Chalo Mbobu kaluwore kod chal mar kama nonege. Ndalo abich bang' nek makoch mar okil Chalo Mbobu, obila onge achich moro amora ma itudo aching' kod nek mare e kinde manyuola kod jolony e weche chike to osebedo ka sundo sirikal mondo tim duto manyalore e miyo anyuola mare ratiro. E otieno ma piny orugo kawuono, obila mag okwach kich oweyo achije adek mayande idayo dhogi ka itudogi kod nek mar okil Chalo Mbobu. Achijego oting'o George Wainaina ma en jagoro maduong' mar duond buch KANU, Eric Muhia kaachiel kod Paul Mbugwa ma owe thuolo bang' nonro mar obila rem yudo neno matweyogi aching' kod nek mar okil Chalo Mbobu. Dek go gin moko kuom ji mayande oromo kod okil Chalo Mbobu e magawa moro e chuny boma ma Nairobi kinde machuo kende kapok ochiele kod magina ya paya ma Magadi kariko dok pacho e odhiambo. Okil ma ochung' ne ji adek go Molid Bare e andika mare owacho ni meko mar ji adek go kelo chich maonge tiende kendo nyiso mana tiyo marach kod teko mar obila. Omedo ni ji adek go e thuolo bang' nonro mar obila marango tudruok mar simbe mong'ere kaka forensic phone analysis, nonro mar lisasi mayande onego okil Chalo mong'ere kaka ballistics examination, kaachiel kod joneno madhongere yango ni alibi, nyiso ni adieri achijego onge tudruok maching' e nek mar okinno. Magi timore e kinde ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni pek osebedo e yudo achije kata jonek manokawo oko ngima okil Chalo Mbobu e odhiambo mar chieng' tich ariyo kaluwore kod chal mar kama nonege maonge wang' dede moro amora. It's not easy because it was in an area that, unlike the one for Ngondo Were, which was a bit very, very fast, it was because the area where the issue happened was around a place where there were no, CCTV cameras. Or the cameras capturing his movements earlier really, from what I was told, did not really show any suspicious motorcycle around him. Owacho ni gie sani obila temo manyo gino madine minego okil Chalo Mbobu makata kamano obila pok oyudo. A number of people have been interviewed, close working colleagues, and then the family members. The police are also looking at what is the motive and trying to look at various cases he's been handling, just in case it is something related to his professional work. Bende omedo kwayo ganda duto ahinya to jo Kenya mondo ponono gin kod neno kata ranyisi moro amora manyalo konyo dhiyo jogo manokawo oko ngima okil Chalo Mbobu mondo chiw lipot margi kokalo e mbui mar okwach kich mar fichua kwa DCI mar neno ni anyuola mar okil Chalo Mbobu oyudo ratiro margi. We just want to continue appealing to the members of public. Anybody who knows anything related to this case, we will handle it confidentially. The National Police Service have a way of protecting any witness who will come forward, and we look forward to resolving really this very heinous crime. Nyaka sani obila pod timo nonro mar temo fwenyo jogo manoluwo Chalo kendo bang'e chiele kod magina. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua holoko chenro mag seto ombulu mage kendo sani koro okoni manyo yore mag biro loko lwasi makare mag ochumi ma pacho kae ko bedo jatend piny. Rigathi masani okoni ni mober bedo jatend piny Kenya wacho ni obiro wito oko chike mano ochiwo gi jatend William Ruto kaka mano mar osuru mag udi mane gogonyore kod mano mar okumba mar thieth mar SHA. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Dalachiel bang' yango motegno ni odhi bedo debe kaka jalar content piny Kenya. Ogai maduon bura mar DCP party Rigathi Gachagua. Ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua sani omako ng'wech mar seto ombulu mayore kogeto yudo telo kuom William Ruto e yiero manyien. Why does Rigathi Gachagua want to be president?
you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, ni uongo. Rigathi okoni en kod riyo mar duoko chia mar piny Kenya kamane jatend piny machon Mwai Kibaki okete bidhruok to kod tieko pep mibadhi motwo to sirikand William Ruto. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. Mwai Kibaki left us. Mane en jalup jatend piny machon to kendo jaod bura ma Madhira okoni tok oseyombo William Ruto maburu dung'ie debe to obiro ng'wedo oko mise kata chike mane oketie bwo tend William Ruto monywando chike mag osuru mag udi kanyakla kod mano mar okumba mar thieth mar SHA. Few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Regarding Gachagua, we will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy. Gachagua nyiro Ruto kose kumre mketo chia migao mar somo okoni onge singo ma sirikand Kenya Kwanza osechopo kendo nyaka kowe manadala. The education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us, make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. Komachele karchungod bura mama Lave County makaka mega ni kweth maketo serikal tese kotele kod jatend duond bura ma DAP-K Eugene Wamalwa onyono kok serikal kendo sayo chenro magarambe majiwo yuto ma serikal chwale omenda ne mine ojende to koro jo boda kaka yor bugo yutoge. Madha wakafanya harambe ya potapota wakakusanya milioni 9. Kwa milioni 9 wakachukua milioni 4 wakabakisha 5. Kwa hiyo 5 potapota walikuwa wamechanga milioni 4. Kwa hiyo mmoja yao waliongezea wakaongeza vikundi ya potapota vikundi 35. At the end of the day walienda na milioni 5, potapota wakabaki na milioni yao ngapi? 4. Ruto anatumia 60 million every day on every delegation. Sasa tunasema Bwana Ruto, hii vitu unasema ati empowerment, sababu unapeana handouts kwa watu wachache. Leo nataka nikuambie hapa Ikoli, hata ujaribu namna gani, Wakenya washaamua Ruto must. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto okoni kapok odeko to gedo mar kar halam mantie kar jot ma jatend piny Nairobi ibiro chakge. Ruto manoyore alam makawuone kanisa no lero ni ber loso kar alam machiwo luor ne Nyasaye. Bende omedo ni riwruok kod kwe mar piny en okang' madwaro ni oganda jo Kenya duto mak motegno. Omedo ni Kenya osego kenge makare mag bero ngima kod ochumi kaluwore kod yuto makoro biro kowuok e pur mayudo mijing'o kod koth machwe pachoka. Na wakati unapambana, the life unfold. Every stage there is unfolding of destiny. Mungu anakufunulia na ndiye anasema kile ametufunulia ni yetu. Anaenda akikufunulia hata kusudi lake zaidi na zaidi. Once your purpose to move forward, God will unveil. Na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu. Masomo ya watoto wetu, mipango ya afya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Kwa hivyo, asanteni sana.
Kwa dhi mago mag somo ni jopuonj mag junior secondar koro dwaro mondo migi teko mar golo paro kendo tawo chenro mag somo matimore skunde mag junior secondar ma pacho kae. Mabiro bang' kanye moko kuom jopuonj orogo ne jagoro maduong' mar KUPPET kelo misori e romo manyoba gi par jatend piny. Kalure kod jopuonj go kuom higni 3 koro osethirgi kendo duondgi ok winji kata matin. Yuto Mondi tere kod ler. Thank you. En koko ma okel bang' jagoro maduong' mar KUPPET golo paro mondo mi itim lokruoge kaka itayo somo mag junior secondar e romo manyo okelo kanyakla jopuonje kar dak mar jatend piny. Mana seche bang' romo ni, moko kuom jotelo mag jopuonj junior secondar owuok mar seyo ma okalo riwruok mar jopuonj mar KNUT magikoni ne ok omiyo telo mar KUPPET thuolo mar chwalo pachgi. Jopuonj gikoni ne gin gi geno ni romo ni dhi duoko geno margi e wi weche magisebedo ka gigombo mondo mi olokre ahinya to kaka itayo somo mag junior secondary pacho ka. Not addressed a number of issues which to them they felt that were necessary. And my disappointment is when it was time for KUPPET. I think Mdisikia, there was a lot of bullying. It can show you the picture of what is happening in the schools there. There's lack of open-mindedness, there's lack of goodwill. Jopuonjgi koni moko kuom ywaruok magin go kod telo mag skunde mag primar oriwo kaka itiyo kod omenda mar somo mag junior secondar. E atamalo ma udhuro mag skundegi, jopuonjgi ywak ni pesa ok kony jopuonjre kaka owinjore. Bende gikoni nitie weche mathoth ma ok giromie kanyakla kalore ni magi gin skunde ariyo marang'eny mar somo gi bende opogore. Capitation, for example, provides that every school be provided with electricity. Every junior school, there's electricity, there is internet. It has to be provided. But it is true that many schools don't have those things. And this is the third year. A huge percentage of this capitation is not doing the purpose that is supposed to serve. It is serving individuals. Unapopatiwa pesa, unapopatiwa kitu cha serikali, lazima kuwa accountable. So we also pushing for accountability. Yeah, because right now the government and the TSC is more concerned about what the teachers are doing, but not for how the learning is taking place. Paro matelo mar riwruok machielo mar KNUT okwedo kendo diro oko ka girido ni report mar Profesa Munavu Nyakalu. Report ni emane oduoko somo mag junior secondary nyaka iskunde mag primar bang' tend Uhuru Kenyatta wuokie apis. Schools nigi board of management. Board of management jagochigi gin principals and head of institutions. And therefore, chenro mag tiyo gi resources gi jo board to kod principals mabende sani mowuoye kodi ni heads of institutions are more qualified to run junior schools because all of them are graduates. So we want to call on jowadwa moko mosiko wacho ni chenro mag somo junior schools nonego otere level machielo. Kanyaka sani, to riwruok ma okelo kanyakla jopuonj mag JSS mano KUPPET to koni owinjo pog telo mag junior secondar kod primar nono to weche biro muoch mbele. Gima yudo ka jopuonj ma jo junior dwaro, gidwaro ni mondo gibedo autonomous. Koro gimiyo gidwaro ni gibedo autonomous. Gise ni structure moketgi nigi tieno. Gise neno ka en structure ma ok ginyal tiyo. Koro kata wabeni wabiro bedo kodgi kanyo, to pod wabiro bedo mana gi tabu. To kwa thung'ogi kaka wadwa thung'ogi nikech nitiere jok madwa mondo score a political goal. To let them just score. But gima ng'eyo ni kuma gino biro terowa en wabiro terowa kuma ok ber. Romo mar jatend piny kod riwruok mag jopuonj nyo komulo lwenyni ka koro dwaro nitie mondo mi obag twak mabiro kelo winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli opuonjo jatend piny Kenya William Ruto kuom bedo kod romo kod jopuonj mapacho ka e kendo go kod gimbaka. Atwoli okoni loso kod jotije kendo lero negi kama serikal osechope kod weche mamulo dwach jotije en ranyisi mar dewo gi.
The president has made a very wise move and a very fast move to make sure that he strengthens the arm of teaching and our education by meeting teachers and teachers fraternity. This has encouraged and has boosted the morale of teachers and the morale of parents who have their children in schools, and I know this will go a long way in making sure that our children in schools are okay, and all that are required to be done by teachers is done. Higni adek mar tend jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny maukuom jopur yango ni sekta mar pur niang ose yudo lokruoge marariya moting'o chulo jopur wang' sa miyo gi mbolea nengo moluar kod chenro bod mitayo gi sekta no. Kaka Millicent Adhiambo lero no jopur niango gi jotendgi hingo ber magiseneno. Achiedh nade mowinjore rang malong'o kaachiel gi geno kod lek magin godo ne sekta mar pur niang. Kuom kinde, jopur niang mawuok Kimbo mar Kenya osebedo kakalo e midhiero mogoyo tach kinde mokalo kamoting'o chudo mane lew kendo manyap kod podho mag kembe mag rego niang. Kata kamano, piny owacho mar William Ruto sani koro moko kuom jopur yango ni oseloko sigana no e bwo higni 3 kende mar tende. Chiero bod matayo yore puro niang, Kenya Sugar Board, jopur lero ni en achiel kuom okenge mongirore e kelo lokruok e tielo mokwongo e sekta mar sukari e kind kelo hola moyweyo ne jopur niang kod medo kothe manyasani mag niang. Sugar Act now obiro gi benefits mang'eny ne japur mar niang. Japur koro sani ok bi pura niang to tere factory kokia ni biro chule karak. Sani kibeto niang itere factory 7 days ibro yudo pesa ni back. Mamano nyalo miyo japur koro yud kaka budget gi pesa neni kata ka kotero go nyithindo school. Wach Kenya Sugar Board ni nose chando wakata gi sirikal ma chien kacha to nyocho tamore kaka gini temre, but sirikal Ruto to koro dugo Kenya Sugar Board. Wabro yudo varieties manyien machiek gi iga chiel kende. Asepur kuom higni moingo 20. Wago erokamano ne sirikal kuom kelonwa this sugar development levy a fund. Fund ni bro support our farmers. Farmers bro yudo pes loan magi bro purogo, miyo consistency and efficiency in terms of weche mag puro niang bro bedo maber. Kwadwoko erokamano ne sirikal kuom kete chik ni japur biro bedo mana gi apex body achiel kende motelo negi kaka jopur. Ok kaka chon en mabwenyenye moko ni koni mnyoche chandowa. Jotend jopur niang bende yango kaka biro mar mbolea manengo gi yot osekelo negi lokruok mararieya ka keyo margi osemedore nyadidek. Giwacho ni kata mana kembe rego niang bende tinde rego sukari mathoth mamoko ibichak tero APM e chirni mag pinje maoko komesa gimagi yango ni ne pok otimore kata matin. Ndalo machon jopur niang nok yud fertilizer no ne miyo mana joma puro gik michamo. Omiyo gisane wang'eyo ne jopur niang koro yudo fertilizer ma beche gore piny kwa 7,000 nyaka 2,500 e bag mar 50, kendo manyo miyo gisane keyo mar niang nyodhi malo kabisa, ma kata sane sukari manyocha ne jo Kenya oyudo higa mokalo no kadho chiemo sukari mwa onego bene jo Kenya chamo gi tan metric 4,000 makoro nyowa ikore ne mondo wachak export bende sukari bende kaka jo Kenya. To eketo kembe e lwet ji giwegi osebed ka ikwedo gi moko kuom jokanyo kata kamano moko to sire kaka ondamo makare madhi kelo lokruok e yuto kod lwasi mar pur niang pacho ka. Aka waneno ka leasing ni ochakore, wan ok waneno ka gimoro nitiere marach ka. Wan wakwayo ni ng'amo mi tich, momi kambi, oriem kambino e yo makare kendo ket kambino to the standard mar Comesa, ma kambi achiel mar niang'ni ogol ethanol, ogolo pepper, ogol fertilizer, ogol cogeneration mondo pur niang'ni japur oyud pesa mang'eny kotero tan achiel. Machiegni ka higa ni pok orumo dwe mar 11 or 12, His Excellency the President dhi biro e Nyanza ka to moloyo e Central Catchment Area ka mondo launch bonus mar jopur niang mokwongo, kendo maeri dwani jopur niang oikre kendo pur niang mang'eny.
Ewi mano, kopogore gi chudo kod keyo, jopur giwacho ni pur niang' sani yudo chia kod ndhadho, kendo sani range kaka achiel kuom kothe makelo yuto ne piny Kenya, mana kaka majan kod kahawa. Kendo miyo wan wa support His Excellency the President nikech ovalu kendo recognize sugar industry kaka achiel kuom cash crop ma is recognized e piny Kenya kaka chai to gi kahawa. Kata kamano pod giywago midhiero kaka rach mag apeyni kod wang' mag puothe niang' apoya. Gikwayo piny owacho mondo omigi okumba manyalo geng'o negi lal maginyalo yudo kuom masira makamago, kendo mondo olosnegi apeyni. Being farming and business, wakwayo mondo an insurance farm moro bed in place mondo kony jopur koro kik gidhi asara mar wito giegi mag ohala magiti. Feeder roads war richo kabisa nikech niang' ipuro kuond ma swampi, kuond ma kuondge manyalo golo niang' maber. Nego bed ni joma are responsible nego come in to konyowa loso yore. Gin much more important than any other thing because one gi raw material and you cannot access it. E sama jatend piny William Ruto ikore mar biro keto e tim kendo biro sidho chenro mar chudo ne jopur mondo gichak yudo omenda mabalang' kata bonuses giko higani, jopur ni kod geno mar biro yudo keyo mabup pachoka ka giwacho ni telo makare kod sir mar sirikal biro miyo piny Kenya neno mit pur niang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Daka en 25 bang' saa 3 mar otieno chendo enoimore. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Ozum kapita kantiere Migori County, Luanda Konyango Center. Owacho no mora ahinya gi jong'wech maya e piny Kenya. Wacho ne giting'o nying Kenya malo kendo kwa jatend piny Kenya mondo mi koro ojiwgi gi gimoro matin mondo mi ojiwgi kaka jong'wech. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere kodwa chenro kaito wacho kanyo ni piny noru negi maracha ahinya, gin kanyo kod lita mosa ahinya wa gonu mosa. Eno kanyo be Auki Dibo kantie Ulanda wacho ni siasa waketuru kando mondo mi oganda ochom wang'gi e weche mag dongruok e pacho kaya. Alot Jakiranda in beane ni kayacha. Kaito beane kanyo ote mar Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni jatend piny Kenya William Ruto rangie weche go magarita. Wacho ni wach mar siko nek kapile wacho ni ng'eny ahinya e bombe. Wacho ni Kenya ni kama racha ahinya kendo ma en gino mabende koro buogo joket mwandu madiher mondo mi oket mwandu e pacho kaka yor medo dongruok. Wacho ni en weche monjo bed ni ng'iyo malong'o. Bende no kanyo ote mano mar Job Jagongo wacho kanyo ni wawe jatend piny oti ne oganda jo Kenya. Kaito wacho kanyo ni telo majatend piny oneno kagoyo ndamo kendo wacho ni en gino mowinjo bed ni oganda siro lwedo. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni onge lokruok mag Gachagua nyalo kelo ne Kenya obed mos pod bor kotelo. Ang'o momiyo nengo modhi duoko chien mana kod otonglo to ka imede to imede gi ma ok tin ne siling' 5 kadhi mbele. Wacho ni puoch gi pak ne Kenya kuom renye tuke madhi mbele e piny mar Tokyo. Eno bende ote mar Ashman Asma wacho ni en bende weche gi chopo ne yo makare ahinya chendo ni mar oyimore odhiambo makawuono. Okonyisa nyinge to wacho kanyo ni jopuonj Malela Primary Suna West Wasweta 2 Ward olo nyithindo gi riemb masakasa. Wacho ni nyithindo ok bed e skul. Ok ang'e adier mar wach no, kata kamano en ote moro kanyo. Bano Faith Mzomo wacho ni Gachagua Wepimo Uganda jo Kenya tend William Ruto enema ne omako matimata. Koro bang' thiche oko kor ka otemo racho sirikal maneno wuon no siro lwedo otem kama chielo to Kenya mano pach Mwalimu Faith. Kaito binane no kanyo wacho no kwa national government i county government Masia County oti kanyakla moro seche ma counties opogore pako tele higni 3 gin bende gibede gimoro maginyalo ng'iyo. Frank Owanga wacho ni entiere Bungoma North. Kaito Benta Charles wacho kanyo ni sukari kang'eny Kenya to kare dak duoke piny bei mar skari mondo gando winj maber. Oyo matanya kwa mga juang chendo eno imore kikidhi mabor. Bank
to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machigi kero nyakora mga juang duol machano nengo modhi e pachoka IPRA olando nengo manyien mar mauta makoro sani olwar kuom lita ka lita. IPRA olando ni nengo petrol olwar gi otongla 7 ka diesel olwar gi otongla 1. Nengo mauta mar taya olwar gi otongla 8 kuom lita ka lita. Manyiso ni bwa ma Nairobi petrol lita 1 idhi usi nengo mar shillings 184 gi otongla 5 kuom lita ka lita. Diesel shilling 171 gi otongla 4 kama mauta mar taya shilling 154 gi otongla 7 kuom lita ka lita. Nengo go winjore oti kuom dala par ka ochakore saa 6 otieno ma kawuono. Apis jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga odiochieng' ma kawuono ochwalo nyinge rawere moko 10 ne tije mag kuonde gero udi manengo gi olor kar affordable houses. Ma achiel kuom yore mag neno ni rawere go mosebedo katimo tiegruok mar yo kale sir mar agulu mar ngaf oyudo thuolo mar tiyo gi lony margi e yore manyalo bero ngimagi. Okang' ma kamano bende irango kaka mano mar konyo rawere go e chugo yore mamoko mag siro ngimagi giwegi. Yudo tich sani tek. Yudo tich tek to be yudo ni wan kaka nyithindo manyiri kwa wuotho kuonde mjengo gi ekito yudo ni jomoko dwani mondo omisiuswa to kama mama otimo maber mokela kar tich mang'eni adhi yudo joma osetiegore maber, adhi yudo jomoko madhi medo puonja kendo adhi medo tiegora e weche mag rangi. Awinjo kamor kabisa nikech kaka wan kijende yudo ni thothwa kwasesomo to
onge gima wanyalo timo. Iyudo ni thothne wabedo mana kuonde moko, wamadho mana chang, wamadho mana nyasore. Mano e tich ma koro wanyalo timo nikech tich onge. Adier to kama mokawo thuolone mochako manyo tich. Koro onego bed ni watiyo matek kwaseyudo tijno. Koro onego bed ni wan work hard mondo tijwa no obed maber, mondo wamor mama. Program wa initiate kawuono wan gi jowa mokadho 100. To kaluwore gi chik manomiwa gi jo affordable housing en ni dhi kawgi in stages. Omiyo odiochieng' ma kawuono joma wakelo ka gin jogo rangi gi jo mason gi jo welders ma jo weng'o. Bang' mano juma achiel kata 2 mabiro wadhi kelo plumbers, wadhi kelo electricians, jomosomo sitima, jomosomo weche mag pi, to jomosomo carpenter. Omiyo pod wan gi nafas malach. Joked ratiro mar oganda kwa oganda duto mondo mi oriwre kedo kod medruok mag lwenje mag kit chwech e sub county Marongo e county ya Migori makoro giwacho ni medre. Tendo bila e sub county Marongo Salim Fundi wacho ni kwan jogo makale lwenje mag kit chwech e sub county no sani medore ka thothgi kelo kod ywaruok mar mwandu ma oting'o lowo. Fundi wacho ni giseketo kuonde ma oganda nyalo goyo ripode mag lwenje mag kit chwech e tendo bila duto mong'ere kaka gender desk. Sana ni issue mwanzo ya succession mashamba, watu kung'ang'ania properties, ni mambo kama hayo, kung'ang'ania vitu vya kifamilia, mashamba, other properties, ndio inaleta hizo shida. Kwetu hata at station level haturuhusu kangaroo courts, haturuhusu ati wamalize tu maneno huku. Kama wanataka kumaliza wacha kesi ipelekwe kotini, halafu koti watapeana procedures bila wanaweza kumaliza hiyo maneno. Weche mag chocho ratiro mag joma mine kata joma onge gi nafas mar rito ratichgi osebedo ka obedo mang'eny, to ma timore nikech onge puonj makare ma oganda wa osebedo godo ma nyisogi kaka ratichgi onego bed ni bedo. Anyuola boero ni weche machalo kamago iloso gi jodala. Koro jodala dhi bet to wuoyo to wacho ni ma walosgi ka watieki, kik igol wach ni oko. Koro ka ok gidhi oko kamano, te kaka iyudo ka dalani weche go dhi mbele to ok gibed reported. Koro gidhi adhi mbele kamano. Emomiyo cases gi ng'eny. Segi mapiny ngima kale midhiero mag lokruok chako lwasi. Riwruoge makedo ne weche mag alwora jiwo jopiny mondo pidh yiende to chutho e dho nam mar gayo moko kuom midhiero makidek sieko kaluwore gi lokruoge ma kamago. Kane oloso e nyasi mar pidho yien mong'ere kaka mangrove e dho wath ma Mteza e kaunti ma Kwale, jakom riwruok mong'ere kaka Cardinal Youth Association Frank Anyenga okoni maino nego keti mar chopo lek mar piny owacho mar bedo gi atamalo 10 mag bunge pacho kae. Gijiwo rawere wetegi mondo bedie ong'ala manyime mar tawo chenro mag pidho yien kaluwore ni ng'enygi ema nyalo kelo lokruok e thurka. Why we have not been able to achieve the forest cover that we target is because so many times we plant trees that are not adopted to the area where we are planting. Specifically in this area, we know that the mangrove trees adopt to it. But even within the mangrove trees, there are so many varieties, sub-varieties within it. So you have to pick a variety that specifically will increase your chance of achieving the forest cover that you have. Planting trees and then we having a failure of them not coming up, it means that our exercise can be in futility. We brought together various teams from Huduma Center, from Bandari Maritime Academy. We have partnered with KPA. We have partnered with the foundation called Tajilangu Foundation. We have partnered with Shabana FC Coast Branch. You know, this is because we want us to move together as a team with one agenda. Mkoko hawezi jenga bila ya mkoko. Gorofa yako utasimamisha lakini paka utafute mkoko usimamishe post. Tulisign tukasema lazima tutafikisha 15 million trees na ndio tuko hapa kwa hiyo ajili.
Jokanya sekta mar lupo mawuok Malindi obago ng'anyo mamuol e dho wath ma Shela ka koro giseyo paro mar chik manyien mageto loko kaka itawo chenro mag sekta mar lupo ka giwacho ni en ataro mar chik. Kotelne kod jotelo mag dho wadhno giwacho ni pach jopiny ok nokaw mar yudo adieri ewi lokruok madwarore kendo wacho ni gidwaro mondo mi parono witoko. Mimi niko hapa mbele leo kupinga hizi sheria ambazo walisema kwamba wavuvi walipie kiwango cha hizi fines. Mvuvi akitoka huko lazima afike land site. Akifika land site aambiwa alipe pesa ambazo kiwango anapewa kulipa mvuvi ni kikubwa kulingana na mapato yake. Kwa hivyo tafadhalini, hapa naomba mtu aangazie hiki kipato ambacho wavuvi mnawalipisha kiko juu. Kitu ambacho leo tumekuja hapa kukizingatia zaidi ni kuhusu hizi sheria ambazo zinamkandamiza sana huyu mvuvi. Ni majuzi tulikuwa kule Kilifi tukitoa yale maoni yetu kwamba sheria hii inatukandamiza na sheria hii ndio ambao sisi tumeitaka. Na tumetoa maoni yetu kwa jumla. Kwa hivyo kile ambacho tunakiomba ni kwamba zile sheria zitekelezwe kulingana na mvuvi vile mapendekezo aliyoyatoa. Itakuwa si vema tupendekeze mambo ama mvuvi awe atakandamizwa kwa sheria ambazo haziwezi. Faini zimewekwa pale that's so unreasonable. Mama karanga ama mvuvi wa kawaida anachajiwa faini ambazo haziingilii maanani. So kuna haja kwamba zikaweze kuwa revised ili wavuvi wakaweze kupata sahali. Koronga juanga wangado tunga mar piny Kenya wadhi nyaka piny mar Ethiopia. Wado ne piny Ethiopia nyocha osedayanga yao maduong' mogik e Afrika. Yao makoro biro thedho teko stima rang'iny mamalo. Tende Ethiopia ipuoyo kuom okang' makamano ni mar nyaka jopiny giwegi bede ne osolo mar jiwo e gedo mare. Jafwambo marwa Eric Ounda nyiso matut ewi wach makamano. Yauno ma idendo ni The Grand Ethiopian Renaissance Dam GERD ne ochak gedo mare kod jatend pinyno machon Meles Zenawi dwe mar Ang'wen higa mar 2011. Kindego mohewo dhano 25,000 ne onywako lwedo e gedono. Zenawi bang'e ne onindo e higa mar 2012 kendo weyo ka chenrono dhi nyime. Gitut maromo mita 170 kata fut maromo 550 kod lach mar kilomita 2 ewi aora ma Blue Nile. Yauno ting'o pi maler maromo cubic mita bilion 74 kendo ogolo stima maromo megawatts 5,000 kod 150. Mano teko moingo nyadiriyo teko ma piny Kenya golo. Chenro no mar keyo stima bende en achiel kuom chenro 20 malach ei Afrika. Kaluwore gi bad migawo mar stima, thith mar teko stima e piny Kenya ne omedore nyaka megawatt 3,243 tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024. Bende jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni piny Kenya biro donjo e winjruok mar golo teko stima e piny Ethiopia. Yao mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ne oger gi pesa ma osol kod jopiny kendo onge hola mane okwa kowuok e bengi mar piny World Bank kata IMF. Mae opogore gi thoth pinje Afrika ma osebedo ka kawo hola mang'enyne lal e kuo ka ok ochopo dwaro makelo dongruok kendo jopiny dong' gi ngima matek mar chulo hola e yor golo osuru mapek. The fact that you have raised $5 billion without debt, without borrowing, without support from others, makes us believe that indeed Africa can take charge of its own destiny. We can emancipate our people from debt, from begging across borders. Gedo mar yauno nochamo $5 bilion ma en siling bilion 6,460 omenda ma Kenya. Omenda go ne ogol gi bede migepe mag piny owacho ka e kind higa mar 2023 gi higa 2024 jopiny ma Ethiopia ne osolo $21 ma en silings bilion 2.5 omenda ma Kenya. Bende jo Ethiopia ma odak e pinje maoko kata diaspora ne osolo $10 milion kind higa mar 2022 kod higa mar 2024. Kata kamano, tok yaw ayanga yawno, lweny jimbore e kind piny Ethiopia kaachiel kod Egypt gi Sudan. Mae kaluwore ni piny Egypt
mantie kod kwan ji moheo milion 100 osebedo gi nok mar koth kendo 97% mar pi magitiyo godo wuok e aora ma Nile. Bedo ni yawo mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ipong'o gi pi maromo cubic mita bilion 74 kawuok e aora ma Nile miyo pinje ariyogo magin Sudan kod Egypt nigi luoro ni gibiro bedo kod nok mar pi e kinde mabiro. Kata kamano, jotelo omedo kwayo kwe ka giwacho ni yawno biro konyo pinje duto ma Afrika. As the chairperson of the African Union Commission, it's also my duty to echo Egypt and Sudan's concerns with regards to the unimpeded flow of the Nile water. His Excellency Prime Minister Abiy reassured everybody in his statement, and he said, this dam is not meant to harm anyone. The path to peace and prosperity lies in working together, not division. Bende jopiny mopogre e mbui omedo lero ni lwenyno en lweny ma ichwalo gi jogo ma ok dwar ber ne pinje Afrika, kendo piny Sudan kaachiel kod Egypt nyaka dog chien. The enemies of Africa are regrouping. They want to start another major proxy war right in Africa. When you look at regions like Kashmir region, the fight there is not just about the territory, but it is about the fact that 3 major rivers have their origins in the Kashmir region. Hence, that decades-old conflict between Pakistan and India. So here in Africa, they are going to use the Nile River to start another conflict, and it will, on the surface of it, appear like a conflict between Ethiopia and Egypt, but in reality, it's going to be a proxy war. Kaluwore gi lipot mane ogol kod bengi mar piny World Bank tarik 9 dweni mar 9, kuom dhano milion 600 mawuok Afrika, kuand 40% kalo e nok mar stima. Pinje ma Afrika mayudore e milambo mar Sahara okawo kuand 85% mar jodak mag piny mangima ma ok yud teko stima. Pinje Afrika medo chiyo e yor dongruok ka piny Democratic Republic of Congo ma bende lweny osebedo kosaso, osebedo ka dhi nyime gi gero yawo ma ka orumo to biro bedo dag keyo stima maduong' mogik e piny mangima. Yawno ma bende idendo ni The Grand Inga Dam wachore ni biro golo teko mantie e kind gigahertz 40 nyaka 70. E kinde ma lweny dhi nyime e thoth pinje mag Afrika, kwayo nitie mondo pinje oti kanyakla mar tieko dhier. Eric Onda, Ramogi TV. Ripod no mokelnwa gi Eric Onda nyakor Mgajwang' terowa e yo machielo ineno ka nyalore timo gik moko ka ok okawo pes ola kuom bengi mag piny mangima. David Ogwena wacho ni jatend piny opari e P1 teachers mapok ondiki, wacho ni gisandore ahinya, winjo gin bende ng'egi gi wang' mamuol. Pidaneno ote kanyo mar Query Alata wacho ni wach kanisa migero State House no to da, wacho ni oken paro makare kendo kaka jopiny ok gisir kata matin. Pidaneno kanyo ote mar Oguda ka Yesu kantie Makalda County ya Migori, wacho ni Rigathi Gachagua ni onyise ni joganda oseikore matiendgi oke tinde political promises ok jikaw seriously. Wacho kanyo ni gin kanyo gi Betty Ouko Achieng', Iana Maya, Phil Della gi Nadia gimora ahinya gi Ramogi TV odhiambo makawuono. Erokamano ahinya Oguda ka Yesu. Eno bende Pastor Jumorundu wacho ni weche gichopo ne yo makare. Kaito Benta Charles wacho ni entiere Karen Nairobi. Amoke Fred Jakusa bende wacho kanyo ni entiere Bugo Primary, weche gichopo ne bende yo mowinjore ahinya. Kaito Bazenga kantiere Kisumu wacho ni bende weche gichopo ne yo makare. Weche go mag siasa masane wacho ni Makoliete pacho kae. Beano kanyo ote mar Vitalis Ochieng' Wood Game Karariu wacho kanyo ni weche ng'eny ahinya. Wach mar tuta masani kori wero kamora amora, wacho ni wacho bende koro giketo mana wangi mar ng'io weche mag siasa kaka bro bede pacho kae nyakor Mgajwang' Nelia Chieng' kantie Kayola ni kacha gato ga Irene na Mina Mary ntie Migori County. Oyo matinya kor Mgajwang' wado koda mago magatuke kikidhi mabor.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Turquoise waters whisper calm. Coral reefs sparkle in the sun. And every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Anamor, nikech mishika, gijo kuego onge kama owuok. Anabiro timo kama. We adonjo e ka mondo anarang. Ka donjo e kanyo to samoro bonge gima dhi nyime. Jogitema kodhoga. Ansani koro ngimana nitie kama tek, nikech saka sawa ya pinje kama mishika nitie, take kaka nyalo wacho ne ni mishika okwal. Aparo nyathi choluo temo miyo no pondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedang'o. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Seche mokago mona teri endala, imos babana. Batimaya kailionge. Samora bedo pinyi dendara. Awutokenda kaja neko endara. Monde yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860*416# Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Team rugby mar KCB RFC ondiko nying gi historia mag tuke rugby mapacho katok bedo joloch lig maduong' mar rugby season 4. Gino makoro keto gi thuolo mambele kind timbe mamoko. Jobengi ma KCB no kao kombe no toklo team mar Strathmore Leos points 15-14 e quarter finals mag Dallas Sevens e tielo mar Dallas Sevens mano bagala ma Jomo Kenyatta International Stadium mamantire Mambuleo. KCB no luyo loch margi bende gi kao kombe mar tielo ma Dallas Sevens toklo joloch season mokalo Kabras RFC points 15 gi loch mar league season 4 team mar KCB RFC okalo team mar Harlequin Impala RFC gi Mwamba RFC. Kama chelo club mar Liverpool noto nyatielo machie